Oyaore nyakwara Mogajwang kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich abich tarik 7 dweno mar abich higa mar 2021. Marwako e chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach nyimo oboke mar Daily Nation any divisions rock Ruto camp as MPs vote on BBI. Divisions rock Ruto camp as MPs vote on BBI. Otieno manyoro pogruok ne omienjo e kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e kinde mane jo od bura ne goyo ombulu e wi bil mar BBI. Otieno manyoro pogruok ne nyoro neno e kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e kinde ma jo od bura ne goyo ombulu e wi bil mar BBI e nyim od bura otieno manyoro. Thoth jo od bura mosebedo ka kwedo bil mar BBI motenore kod jalup ker William Ruto ne ogoyo ne ombulu bil mar BBI kendo gino manoweyo jowetegi kod buok mokalo. Achiel kuom jo od bura ma otenore kod jalup ker William Ruto mosebedo ka kwedo BBI en ja od bura ma Bahati mana e kaunti ma Nakuru, Kimani Ngunjiri, manyoro obwogo ji bang' kane ogoyo ne BBI ombulu e nyim od bura. Kata kamano, thoth jo od bura ma bende osebedo ka siro lwedo William Ruto bende ne oweyo ji kod buok bang' kane gisiro lwedo bil mar BBI e nyim od bura otieno manyoro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Buok kaluwore kod pogruok mane omienjo e kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e nyim od bura e kinde mane jo od bura goyo ombulu e wi bil mar BBI otieno manyoro, ka moko kuom jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto mosebedo ka kwedo bil mar BBI otieno manyoro ne ogoyo ne ombulu bil mar BBI e nyim od bura. Thoro oboke mar The Daily Nation bende loso e wi ng'wech mar laro kom governors mopogore opogore e pacho ka yiero maduong' mabiro, gino mosekelo pogruok e kind kweth masiro lwedo Raila kaachiel kod kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto. Iwacho ni ng'wech mar laro kom governors ma pacho kae e kind jotelo mopogore opogore manie kweth mar Raila kod kweth mar Ruto sani koro omienjo kanyalo lidho ni alidha moko kuom jotelo ma olap gi ndong' ne bedo governors e yiero maduong' mabiro e kaunti ma Uasin Gishu. E kweth mar Ruto nitie jo od bura ariyo. Ja od bura ma Soi Caleb Kositanyi dwaro bedo governor ma Uasin Gishu kaachiel kod Ngire Julius Bitok men ambassador mar Kenya e piny Sudan. Magi jotelo motenore kod jalup ker William Ruto to giduto gite gigombo bedo governor ma Uasin Gishu e yiero maduong' mabiro. E kaunti ma Nandi, ng'wech ni e kind senator ma Nandi mano Samson Cherargei kaachiel kod governor masani iluongo ni Stephen Sang. Magi jotelo motenore kod jalup ker William Ruto mochiegni. Kata kamano, ng'wech madhi laro kom governor e kaunti ma Nandi kelo pogruok e kindgi, e kind senator Cherargei kaachiel kod governor Stephen Sang. E kaunti ma Mombasa, kweth motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga nitiere kweth ariyo. Suleiman Shabal mano en Suleiman Shabal ni e yiero mokalo nene duono od bura mar Jubilee, kata kamano sani ochiegni mokalo kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jaod bura ma Mvita Abdul Wasmad Nasir. Magi jotelo ariyo mane duon od bura mar ODM to giduto gidwaro bedo governor ma Mombasa e yiero maduong' mabiro. E kaunti ma Kisumu, ng'wech ni e kind Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaachiel kod Ruth Odinga. E kaunti ma Kisumu, piem mapek mar laro governor ni e kind governor Nyong'o kaachiel kod Ruth Odinga. E kaunti ma Bomet, e kaunti mar Bomet, ng'wech ni e kind senator Cleophas Lagat kaachiel kod governor Hilary Barchok mano e kweth mar Ruto e kaunti ma Bomet. E kaunti ma Baringo, ng'wech ni e kind Benjamin Cheboi kaachiel kod governor Stanley Kiptis. Ka e kaunti ma Siaya Kababa, e kaunti ma Siaya Kababa, ng'wech ni e kind senator James Agri Bob Orengo kaachiel kod jaod bura ma Ugunja mano Opiyo Wandayi. Ka watieko e kaunti ma Busia, ng'wech mapek mar laro governor ma Busia ni e kind jatend joma mine e kaunti ma Busia Florence Mutua kaachiel kod jaod bura machon Mafunyula mano
Paul Otuoma. Ng'wech ni kind Florence Mutua kaachiel kod jaod bura machon ma Funyula mano Paul Otuoma. Mago moko kuom jotelo ma gombo bedo governors e pacho ka e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar ariyo, ito oboke mar adek loso ewi nek ma kalal mar ji ang'wen e kar dak ma Kitengela ma obila pod dhi nyime timo nonro. Ito oboke mar ang'wen loso ewi pogruok mane oneno e kind jood bura masiro lwedo jalup ker William Ruto Otieno Manyoro e kinde mane jood bura goyo ombulu ewi bill mar BBI. Ito oboke mar auchiel, pogruok mapek kendo tem mapek ne ogai mar ODM Raila Odinga e kinde ma jotelo masire lwedo gwenge mag Nyanza, Western kaachiel kod Coast molap dhogi ndong' ne bedo governors sani koro yware mokalo. Iwacho ni tem mapek ma sani koro okwako ogai mar ODM Raila Odinga kalure ni jogo machiegni kode mogik sani koro ni e ng'wech mar bedo governors e yiero maduong' mabiro, kendo kweth ariyogo ok muonyre pi e duond od bura mar ODM nikech jotelo go duto te dwa bedo governors e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar abiriyo, midhiero ma kamano bende okwako jalup ker William Ruto, kama jotelo motenore kod jalup ker William Ruto madwa bedo governors e yiero maduong' mabiro sani koro ok muonyre pi e duond od bura mar UDA. Koro midhiero ma okwako ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto nikech osiepegi dwaro chung' bedo governors kendo ok giwinjre e ute bura mag ODM kod UDA. Ito oboke mar aboro loso ewi masira mar apaya manotimre e Southern Bypass Otieno Manyoro. Ito oboke mar 12 loso ewi midhusi mar COVID-19 mar piny India ma sani osechopo e pacho kae to molo e kaunti ma Kisumu ka ji mamoko maromo 3 kendo kata 5 ne ogamo midhusi mar COVID-19 e kaunti ma Kisumu. Pod wakwayo jodak ma Kisumu beduru akicha. Tuoni nego oganda e piny India marach. Opogre kod COVID-19 mokwongo cha. En COVID-19 miwacho ni landre e yo mapiyo kendo onego oganda e yo mapiyo. Koro jodak ma Kisumu wakwayo mondo ubed akicha, urwak mask, utim social distancing kaachiel kod luoko lwetu e kinde ka kinde. Kendo wakwayo piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho ma kaunti ma Kisumu mondo otim duto mar neno ni gikonyo oganda mawuok e kaunti ma Kisumu kod alwora mag Nyanza mangima mondo neni oganda ok ogamo midhusi kata thoth oganda ok ogamo midhusi mar COVID-19 mar piny India ma sani osechopo e boma ma Kisumu. Ito oboke mar 16 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation en duol mar SRC oyie mar medo jotich mag piny owacho omenda mambalang'. Oboke mar ariyo kod oboke mar The Standard. Thor mar owacho nyimo oboke mar The Standard en how Uhuru Raila clipped BBI attack. How Uhuru Raila clipped BBI attack. Kaka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne okedo kod jood bura makwedo bill mar BBI kendo miyo moko kuomgi ne ogoyo ne BBI ombulu e nyim od bura Otieno Manyoro. Iwacho ni kaka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne okedo kendo sero kod jood bura makwedo bill mar BBI, gino mane omiyo moko kuom jood bura motenore kod jalup ker William Ruto ma osebedo ka kwedo bill mar BBI Otieno Manyoro ne ogoyo ne ombulu bill mar BBI e nyim od bura. Ito oboke mar adek loso ewi jal buche mano William Ouko, Justice William Ouko ma ne opone gwenge mag Yimbo e kaunti ma Siaya. Ito oboke mar auchiel loso ewi tuo mar COVID-19 mar piny India mosechopo e boma ma Kisumu. Iwacho ni sani medre en tuo mar COVID-19 malandore mapiyo kipimo kod tuo mar COVID-19 mane ochopo e pacho kae okang' mokwongo kata mar piny China. Iwacho ni tuo mar COVID-19 mawuok e piny India ni landore mapiyo kendo oganda nyaka bed motang'. Ito oboke mar aboro ne en buok e kinde mane jo od bura moko mosebedo ka kwedo bill mar BBI ne ogoyo ombulu ne bill mar BBI e nyim od bura Otieno Manyoro. Ito oboke mar 16, 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar
The Standard gin weche tuke kama koro Chelsea dhi rakore kod Manchester City e finals mag UEFA Champions League, kako machielo the great Manchester United dhi rakore kod Villarreal e finals mag Europa League, bang' ka Manchester ne oloyo AS Roma e goal aggregates mag gonde 8-5, ka Villarreal bende ne oloyo Arsenal e goal aggregate mar 2-1, manyiso ni Arsenal owuok oko ma Europa League. Oboke mogik an kod oboke mar The Star, kama thor mar wache nyimo oboke mar The Star en state to go for grabbed land, says Caronei. State to go for grabbed land, says Caronei. Jatend migawo mar lope Mikae Caronei ne owacho ni piny owacho dhi luwo jogo mane oyako lope mag piny owacho e pacho kae. Jatend migawo mar lope pacho kae mano Frida Caronei ne owacho ni piny owacho dhi kawo undamu mager ne jogo mane oyako kata okwalo lope mag piny owacho e pacho kae. Itoboke mar ariyo loso ewi chenro mag duoko osiepe kind piny Kenya kod piny Somalia. Itoboke mar 4 nyaka itoboke mar 5, jatend migawo mar lope mapacho kae mano Frida Caronei osingo ni piny owacho dhi kawo ndamu mager jogo mane oyako lope mag piny owacho e pacho kae. Mano wach kod Frida Caronei, jatend migawo mar lope pacho kae. Itoboke mar uchiel loso ewi kaka jalup jatend duond od bura mar ODM Wycliffe Oparanya ne osiro lwedo Senator Masia James Agri Bob Orengo kuom dwaro mare mar timo lokruok ne bill mar BBI. Nyakwaromogi mano bende makelo e giko nonro mar oboke juma ni ka ruoth rita kendo riti to warom kendo e juma manyien. Ibed guduche mag kare kaachiel gi weekend manyangafu. Nyinga Chris Owino.